Ahinya achiel kuom penja bende ochopo kae ni oseneno kama okuom ripode yango kwan omenda mosechul grube moko kod jopur e kind dwe mar 7 higani nyaka dwe mar 8. Inyalo wacho ni chudo chal nade e thuolono king'iyo chudo mimiyo jopur. George, kinyalo wuoyo e wi chudono kaka jopur ichulo e irrigation scheme kanyo chal nade? Chudo chien kucho kosebedo maber ahinya diere ka kaluwore gi pesa manyoonge, lakini gi sani to chudo nyo kosechako dhi mbele kendo jopur koro yudo chudo gi. Omiyo mano endo anyalo goyo erokamano ne sirikal. Erokamano ahinya. Bende achiel kuom penjo mane antiere gen kotenre gi lokruok chal kor lwasi ne chako kai wacho ni ochele ipure kod pi kendo dwaro pi mathoth to waseneno ka samoro chieng' rieny asasa. Ang'eyo ni untiere but nam kendo yot mondo mi bende masinde kel pi manyalo samoro ti godo. To king'iyo lokruok chako lwasi kata climate change osekelo lokruoge mage pur mar ochele king'iyo kaka jakom. Erokamano, lokruok e kor lwasi osekelonwa chandruok kabisa e wach mar pur mar mchele. Ibiro yudo ka chien kucha ne ok wan gi tuoche mang'eny mane go mchele, kendo sani inyalo yudo ka tuoche mang'eny go mchele kaluwore gi lokruok e kor lwasi. Kendo wan thurwa ka ne waonge gi weather minyalo yudo ni koro diere gi ok wanyal puro mchele nikech weather rach, tuoche koro biro bedo. Mano ne waonge godo chien kucho. Mar ariyo, wan gi pi, wagolo pi wa e aora mar Nyando, kendo wan gi pi ma watimo gi gravity oringo, to wan gi canals ma kelonwa pi e puothe. Wang' kanande gi ndalo ma koth ochwe sana sana Nyando ka koth ogo malo nande, ibiro yudo ka obiro gi waluongo ni alluvial soils, waluongo ni gine, obiro gi lope moting'o mang'eny. Lope moting'o gi ibiro yudo ka koro gibiro to oketo gi e wang' kanal, koro gidino wang' kanal. To kendo yudo ka wantiere gi kuonde mwalose gik mwageng'o godo pi e wang' kanande gi, waluongo gi ni weirs. So gigi endi sama koth obiro gi teko mang'eny gi pi mang'eny to muko gi. Kata sama owene wan gi tabu kaka Southwest Kano Irrigation System. Koth manyo ochwe chien kacha mang'eny nomuko intake marwa kama wagolo go pi e aero ka wagolo pi e tiende kanyo e River Nyando. Nyo muko kanyo kabisa, kendo en chandruok ma wan go manyo waseketo kwaye county, waseketo kwaye national government kata National Irrigation Authority, kata gokinyi sani ne an gi manager mar NIA kane waketo ne the same kwayo. Man waketo nyaka gi Lake Basin Development Authority. So migawo mag sirikal gite nyo waseketo ne gi kwayo marwa mondo mi okonywa e loso intake, nikech ka endi nyo koth biro gi pi mang'eny momuko maka kodhi ni ochako duogo El Nino milando ni, taparo ni wach mar puro mchele nyalo gore e lwanda nikech kobiro to koro dhi muke nikech noweye koliero kabisa. So lokruok e kor lwasi osebedo nwa gi chandruok. Kendo ka sama pi ng'eny to biro moyim chende te puothe. Kaka nitie diere manobiro ma wan gi puothe moko mawuok kamoro nong'eche, noyudo ka mchende gi rito kendo osechiek. Koth nochwe ma pi nobiro, pi moro mane pong' ka no saidi ma pok nwaneno nyaka sani, maka ne riyo ga long lela kata yudo ka noimo kamoro amora. Nobiro moimo mchele te, ma mchele mochiegni ng'adi modong' gi wiki achiel tikayo. Mchele go te pi onindo go e lo te, ma jopur noa nono. So lokruok e kor lwasi osebedo gi chandruok kendo osemiyo jopur sida. Sana sana wan jok mawuok e tie nam, newach koth kochwe Nyando to wan emochomo watir. So ma osebedo nwa gi chandruok, to mano bende anyalo wacho ni anyalo goyo erokamano ne Lake Basin Development Authority, nyocha giloso dike moro e tie Nyando kadhi nam. So dike ni nyo konyowa, omiyo nyo skimbewa moko kako Genya ma jabedo gi chandruok, nyo kochandore ahinya, komiyo ne akwayogi ni ka ginyalo tieko dike no to biro konyowa. So omiyo chenro magin go nyose oduoko nwa chandruok mar piny matin. Erokamano ahinya George. Nyiswa ni to chiro chal nade, to chiro mar ochele ma upuro kano en kanye? Dipo ni ntiere ma utero pinje maoko koso en mana pacho ka kende? Erokamano Lydia. Wach mar chiro osebedo chandruok kabisa. Kendo en anya wacho ni samora mora ma idwa yawo kata ohala to nyaka ing'e ni kama idwa yawo gimidwa uso ni ben chiche nitie. Mchele en gima watimo kaka ohala, to gima osebedo gi chandruok maduong' en chiro. Chiro mosebedo go sana sana Western Kenya ka en chiro ma Uganda. To chiro ma Uganda ni en chiro ma ja Uganda biro sama odware mchele, sama onge gi mchele, sama en gi mchele to kubi. So kobiro bobiro gi beche,
Koro kaka samo gwene iwacho ni gionge to ok ni gionge gintie gikawo michele yo Tanzania nikech michele ma Tanzania wuok gi bei mayot gi seche mowuwen. Koro mae gima omiyo wabedo piny gi Lake Basin Development Authority mondo wamanya stable market ne farmers. So mae discussion mwasebedo go kendo anyalo goyo kamano ne managing director mar Lake Basin Development Authority. Wabedo kode piny gi meeting ma bene manoluongo wa ok nwasik kata kode meeting ma en manoluongo wa ni oseno ka chandruok nitiere mar gi jopur wadwaro ni mondo mi wamany kaka wabedo gi stable market. Omiyo chien kucha ne gi chandro mar iluongo ni Paddy Mopap ne ogolo lori mar Lake Basin Development mane kawo michele puodho kendo jopunde miyo gi michele. Kore ka manyo ok gibedo gi pesa, manyo sirikal pok omiyo gi pesa, manyo wabedo gi ng'ikni, manyo jopur obedo gi sandruok. But gi sani nyocho wabedo kode piny yo mokalo mokoni giseyudo pesa kendo gidhi dok e chenro gi mar Paddy Mopap ka mchele kuom jopur mondo kik jopur dhi asara. Jopur nyo uso mchele e bei mapiny kabisa kendo yudo ka kilo nyo dok nyaka Sh40 gabich kuom kilo achiel to kilo nosedhi nyaka Sh60. Ma biro nang'o nikech waonge gi stable market. This stable market en gima nyo watemo mondo mi wabed godo. Omiyo akwayo sirikal mondo mi oketnwa pesa e Lake Basin Development Authority mondo gine ma ginyalo kawo nikech gin gi mil maduong' man gi capacity marego ton 5 per hour. 5 ton per hour mano chiegni eka achiel gi bathe per hour. Manyiso ni kotiyo 24 hours onyalo rego ekni piero chiegni kata mana dek in a day. Mano nyalo loso wabed gi chiro ma marwa mokwa depend e chiro ma oko mabedo mana seche mang'owa seche ma joka madwaro. So maendi e chenro mwago ni mondo wabed go to en chandruok ma jopur osebedo go mokwa sebedo gi chenro yo makare. So watemo mondo walose nikech jopur moko bedo luor asara nikech wan gi problem e golo michele puodho. Onge ndeni migolo go michele puodho. Ero ka japur golo michele gi bei man malo gunia achiel japur ochulo Sh500 mondo gole puodho. So kogo expenses gite miyo jopur mang'eny uso michele gi puodho mama jopur mang'eny dhi asara. Koro yudo ka mondo mi kata ma jopur oyud ber mar michele kata oter michele ka Lake yudo ka biro bedo ni matek. Yudo ka ji achiel ema yie tero michele kuno to chiro to nitiere ka Lake mwaseloso mondo mi jopur oter michele kanyo. So war chiro ka en gima nwagombo ni mondo mi sirikal mondo mi okonywa kabisa mondo wabed gi stable market kik wadepend e chiro ma ng'ato biro e samo onge go.